Kar chuny Jaluo. Ere kaka onego bed ni ji handle weche mag social media? Wach mar lony manyasani ni. Ting'eni Ruth ing'eni gini ohinyo joma dongo mohingo nyithindo kata mana nyithindo. Nikech ing'eni nyithindo dongo biro dhi e skul to samo dhi e skul ni dweche ariyo dweche adek koduogo onge mbui. To joma dongo to koro ni mbui ochakro kinyi. Inwang'o ka seche moko kata saa 8:09 en gima ywayo pach ng'ato nikech inene gik mamit, inene gik mabeyo, to koro en kod chandruok manitiere kinde gi kende thuolo ni. To maa en gima dwaro discipline mamalo. Odwaro ng'ama koro nyaka iwuo kod in iwuon ting'e ni odiochieng' kodiochieng' abede mbui kuom seche adi to konya gang'o koso en tija. Mbui konyi gang'o koso en tiji? Okonyi kod ang'o koso en tiji? Koso en tiji. To ka ok en tiji tang'ono miyude. To kile ka mbui ni bende ema watemo nitie nyaka jomoko mwakone ni kapo ni ionge kod itiyo kamoro in kama bor. Donge wan kod jowa manitiere kuonde ma North Eastern gere kata en otiyo tich oko. Donge mbui ni ma ang' nokonyie nikech koro ionge gi ng'ama chielo kata familia ni ma in go. Koro imanyo gik monego bed ni ng'iyo. An kod jok wasebedo go mwanwang'o ni koro mare koro okadho koro en koro gima tek ma koro kinyal koro ilore kata kuom dweche adek ka ok en gima konyi ma emitiyo go mikelo ni pesa bedo kentiji. To kochopo ni gimoro biro mo odhi otimre marach ma koro ikidhi e mbui to ok en nikech ok en pi, ok en chak, ok en chiemo. Ilore mondo mi pachi nikech wasewacho ni obongo ng'ato en gima ngima. To wach miwacho ne gi gik mitimone, gik mowinjo gi gik moneno te gin gik manyalo kelo ne dang'ni. Koro kochopo ni mbui no endo emochopo ni koro otamre nikech koro okidhie ma koro kinyal inyalo kawo thuolo mondo ilore kata inyalo bedo ng'ama koro iketori mijing'o tidhi keto gin ilore seche moko. Ka in ng'ama ok lor simu to simu ni okenie yori mar tich minwang'o go chiemo iyawe throughout tinyalo goni simu inyalo ng'iye saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. To bende nowach ni kapo ni ene gimichung' kamae to kata kapok iwuoki otanda tisemake ka ok en tiji to ng'eni in kama intiere no inyalo bedo ng'ama kapo ni weche maricho ochopone e mbui no to bro yudo ni pachi ginyalo donje kendo ginyalo kelo ne dang'ni. En awinjo ni luonge ni modern day slavery. En slavery. To ing'eno koyot. En tuwech moro adundo ka nikech oloki misumbane. Nikech koro kata TikTok ni ing'eni moko mikelo matin to giluwo ng'ato ge bang'e. Kata chieng' moro napo kang'iyo gima apomna ka saa 7 ochopo ta saa 7 takoni kanye mana yie kendo asani atemo mondo wapuonjre gi rawere nikech kakoro an ng'ama duong' to ne pok ang'iyo ga gigi, ne pok ang'e kaka gichalo. Tapo ka gini ogala. Koro ige kendo gini ka idhi kamano kochopo kinyi seche monego bed ni tiyo tije ni iol nikech ok inindo. Ing'eni mabiro ga matindo go ng'eny gi gin mien moko mag ongilu nikech mane gima neno ga. Ing'eni obongo ni ochamo gini koro in sasa mineno ji sasa mineno ji ineno mna miel mag ongilu. Kar chuny Jaluo.